Madung maradhula e piny mar Saudi Arabia nyalo bedo gi ng'ikruok e kinde ma lweny ogo tach e kind piny Amerika gi pinje mayudre ugwe madiere kata Middle East. Kata kamano, klab mar Al Nassr pod omako thuolo mokwongo e chung' mar tinde nyaka sani tok lo klab mar Al Faya gonde 3-1. Al Nassr nitiere e thuolo mokwongo gi points 61 tok tugo tuke 24 points 2 nyim klab mar Al Ahly, ka Al Hilal omako thuolo mar 3. Kiondko mar lweny nyalo kelo rochruok mag tukegi ma odong' mana gi rounds 10 to season margi ma higa 2025-2026 rumo.